Kamana ahinya. Korka 2030 Vision 2030 wadwaro ni mondo Jokenya oyud chiemo moromogi. Gibed ma ok kech kayogi. And achiel kuom gik onego tim kaka jo irrigation. Onego bed ni waketo pi manyalo yudore mondo kony rain fed agriculture. Mano koth ka chwe direct miyo ok watim irrigation moromo. Nikech Kenya king'iye Kenya mzima 80% is arid and semi-arid. Atamalo praboro. En kama otuo kata kama ochiegni tuo. Ma koth goyo en mana 20%. Koro kok watiyo gi irrigation onjo pi e puothe to ok wanyal. Kata ichako iyudo e Kenya ka potential, yani nyalo mwanyalo ketogo area under irrigation en up to 3.5 million acres. To pok wachopo kuro. Koro 2030 ne wabwase mana matin. Waketo ni 2030 wachopi 1.2 million. Kaka wawuoyo kawuono wasechopo 777 acres, 1000 acres. Koro aneno ni wadhi maber to pok wachopo wuoth. Pod wan e wuoth wadhi mbele. Ma bende gini osekonyo ji mang'eny. Masani jok moseket under employment is about 4 million through agriculture, irrigated agriculture. Nyaka gi sani